Wasuru nyakora Ramogi mutende gi weche mag somo dwaro nitie ni piny owacho mamalo ochung chenro manyien mar siro somo ne jopuonjre ma mbalariany mondo mi otiek moko kuom chandruoge ma jopuonjre kale. Jokanyo e sekta mar somo e riwruok mar Elimu Bora working group koni sirikal norikni ahinya e keto e tim chenro manyien no ka gikwayo mondo med thuolo madirom jumbe 2 mondo jopuonjre odonje mbalariany ma onge kod ng'ikruok moro amora. Ginyiso luoro ni nyaka bed ni sirikal ni kod ajenda moko ma opondo kama gibiro chiwo thuolo mag chiwo omenda mag hola mathoth kar chiwo mag scholarships. Oyangore ni atamalo 70 mag jopuonjre pok ondikore mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore kaluwore ni nolor lai mar ndikruok miluongo ni portal mar board machiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre HELB. Gigo duto te ncha ok obedo maler, omiyo ntiere gima waluongo ni confusion obedie mang'eny. Koro sani ng'eny nyithindo chal ka gima ncha ok ofaulu timo application no. Atamalo chiegni 70 manyicha ok otimo application no. Koro wakoni kaluwore gi gima sirikal temo timo nikech atwa mokwongo wakoni mondo mi giket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Mar 2 wakoni pesa moro midwaro mondo mi gitim go registration cha mondo mi oket thenge ogol oko nikech idwani nitie registration fee ma sasa ma nyathi dhi ni mondo mi obed admitted to idwani mondo nyathino ochop wi pesa no. Mar 3 wakoni mondo mi nyithindo gi oyud kaka gikonyore seche ma gidhi ni gidhi timo registration wadwani agencies 3 KUPS, Higher Education Fund to gi Higher Education Loans Board obed machiegni mondo mi okonygi fast track kata timo piyo applications go. Omedo sudo nyakora Ramogi dogo lo chik ne